pia sa kwa mondo ichak gi mago mantiere kar kanyo to mokwongo ang' iduoko otego monde koka wadoke penjo machielo mantie kacha mondo mi kik wawit penjo mano penjo kacha mokwongo gotenre kod gik mamoko minyalo neno kapo nono nitiere to king'eyo ni ma en rocho ratiro mar nyathi. Aparo ni wanyalo duoko penjogo nikech penjogo kang'iyo jok mano penjono penjo mane lich kanyo en ni penjo mar ji wuoro ni ang'o miyo pok wachulo wach cash transfer manyocha dhi mbele ni. Adwa nyiso jopiny ni wigni wadhi chulo pesano. Ang'eyo ni pok ochul gi June to kod Julai. Dwe mar 6 to kod dwe mar 7 gimomiyo pesa ni nyocho delay nitiere issues mag funding mar sirikal to ne waseloso wachni kendo asebet ka aluwo wachni kendo adwa nyiso jopiny ma pok oyudo pesa ni wigni by tich abich wigni pesa ni dhi biro kendo aboduogo kama wachni pesa ni osechul. Koro akwayo gini gibed patient chakre kiny ka late to en tich abich pesa ni dhi chopo ne jopiny kendo wadhi chulo balance mar dweche 2 moseleono. Mano mar jogo marito nyithindo kiye koso mag jodongo. Jogo marito nyithindo